Midhiero mar kech pod ochomo jodak ma Akingli mani Kisumu ma en kaluwore gi monj ma kinde ka kinde ma bimbe ma monjo gi kendo ketho cham e puothe. Karadoko ni giseywa kuom kinde mathoth bimbe pod otimo limtidi kendo pod monjo puothe gi ka James Okoth nigi ler mathoth ka en e kaunti ma Kisumu. Wanyo pesa e bura. Wanyo fertilizer, wanyo kodhi, idi pea. Kwanza atuone kecha aneno ka gima de chulo go pesa okanyal nindo. Kaka do chulo loan onge. Loan jo loan chiegni biro ira ka. Jotelo manyuru kaka unyalo konya anyalo tho sasa ya. Ma en bang' monj mar bimbe kendo e puothe mayudore e gweng' mar Akingli. Bimbe mondo ocham mana madongo emodwani mondo ocham. Jopur ywago lal bang' monj bimbi ma kinde ka kinde e puothe gi, gino makoro giwacho ni kidek kelo kech ginong'no e kinde mabiro. Bim oketho puotha, ma bim turo manyoro godhiambo ka koth chwe, gituro puodho ma gitieko moduma kora ng'ado ne mna dhok. An gi nyithindo 5 manie secondary school, an gi nyithindo manie primary school. Nyithindo gi ok nyal yudo konyruok. Gifwenyo omogo matieko dweche 8 mana an gi geno ni kochopo Desemba ta an go mogo an gi chiemo moikore omogo mana pidho dwe mar 5. Bimbe noliwo, bimbe ochamo te. Puodho dong pap. Koro nyocha neno na pidh gwen mabaolo mana pesa e chama kaka mon nigi buche. Na keto na pidh gwen. Gwen girigo nyocha semukod gwen mochamo gwen te adong nono. Wan wasedong kech. Wadhi chiemo kanye. Nyithindo mwanyuolo dhi chiemo kanye. Giwacho ni lwasi makare, aoche mamol kod pith mar yien e yo makare okosekonyogi e weche pur kalure gi lal magiyudo bang' monj mar bimbe. Wan karwa ka ber wayudo koth kendo en kama ng'ich yiende wapidho. To ok wanyal yudo chiemo wasiko gi kech pile pile ne kech bim. Olembe na gidonje dala. Gichamo mawembe te, bakado te, white supporter manose ikore, gikayo to gibolo piny, koro wachoka to wadwa ole bur, wachoka to wadwa ole bur. To gwen bimbe no donje e jikonda mar gwen, ochamo gwen 37 te, nyaka thwana machaka aot nyapacho, wuod dala, ne gichamo te gweno molith. Ma koro higni 4 nyaka nochak ywak. En ywak maonge duogo. Wadhi konyre nade? Sani ji miyo chiemo. Chiemo miyo ji waneno kamago ikala. Magali Nauma ma en japur lero kaka bimbe monjogi. Ng'ama mama bimo chayo marach. Mama nyaka rwak long, morwak top, morwak ogudu, eka bim nyalo dok chien maberbere. Orujre ni ichiew gokinyi titing'o orujre lweti. Orujre ni ibet go chonjo. Nikech bimbe gi ok ging'eyo ni dhano gibiro makata kibet ni ibiro kokiritori maber to gimuomi. Magi e kwayogi. Wayie mondo gikelnwa chiemo e umbrella mar Akingli Farmer CBO mondo control bimbe. Mokoro wang'e ni joma kama ema miyo gi chieng' makama, joma kama tero ne gi pi gimodho, joma kama tero ne gi pudding mag rabolo, joma kama tero ne gik makama. Koro bimburu chiemo ma soft kapo ni sirikal siwore ni biro miyo. Nyocha ne wawinjo ni chiemo wuok mipogo wanyama. Kata chiemo ne mapok ochopo kama wantie, kata mana gimoro amora pok waneno, bimbe mono kaka onego wuoth ne Nyasaye. Koro wakwayo sirikal ni konywa uru mondo wane kaka watimo waol. Monj mar bimbe kinde ka kinde osebedo midhiero e gweng' kod alwora mar Akingli. Gino makoro orocho geno mar jopur ma alwora ni kendo koro gikwayo sirikal mondo oru gi kony mapiyo mondo okonygi gi kech mochomogi. James Okoth, Ramogi TV.